Odhi nyime ni tim mar Alara FC joloch mag piem mar adhula mar Yuda Memorial Cup mahigani. Bang' timbe 15 rakore piem no manchano ochakore chieng' tich abich. Gikone final koro nogo kawuono e kind Alara FC kod Kilimanjaro FC. E tugono mar final Alara FC mane Rick owuok amodhi gi Kilimanjaro FC okawo loch kokalo picha choma mag penalty e tugono mane ogo e gwenge mag Wasio Suna East County ma Migori. Motelo ne tugo mar final Wasio FC nokawo namba 3 bang' goyo tim mar Anganga FC e tielo mar laro thuolo mar 3. Tuke ma isiro kod Dr. Vincent Jobando weyo joloch kod mich mopogore opogore moriwo kod komenda ne tim ka tim to kod opiche mag adhula ma ochwal ni timbe duto manchano ndikore mar yore tugono. Omedo suru nyakwa Ramogi, Ja Kenya Daniel